kendo mas koth biro moromo kata mohewo moromo. Samoro yudo ka tuoche bende jabiro ahinya ka pi ogudore, kendo yudo ka suna gi tuoche moko suna kelo tuoche mag malaria, kaeto tuoche moko ma bende kelo gi chido mar aluora, chido mar pi mochokore. Ere ikruok mowinjo bed ni itimo ahinya weche motende kod public health mondo one ni oganda kuonde ma gintiere tuoche mabiro kod koth mang'eny ok oyudogi? Kamano Lydia, mane gima noterowa Westlands, kendo nwaluongo every sector mondo obi okonyo watim chenro mar rango nang'o kaka nwantie joma na health sector. Negi rango ka koth koro ng'eny e gweng'wa, tuoche mage manyalo bede, kendo negi yudo tuoche manyalo bede kaka nyaldiema, typhoid, kendo malaria be nyalo bedo mang'eny. Koro no gimiyo advisory ni mondo sirikal oneare kaka hospitende nyalo bedo gi yien mondo okony kuonde ma tuoche ilago nyalo wuokie. Kamano. Ma koro idhi los chenro mar bedo gi yien makare. Kamano. To kopo ni pok irito yien ma sirikal, samoro nitie ma digen dirit to bende bare, ponono ni pok ichopo e osiptal kaka ng'ato gi dalane, owinjo bed ni ikruok mage ma ji oketi alwora ma gidaki? Alwora kapo nono nitie kuonde ma suna ng'eny, nitie pi moko machung'. Koro joramogi akwayo gin ginyalo miyo pigno wuog, nikech kuondego e breeding ground mag suna. Pi mimodho ber ka oganda chwako, kapo nono onge yien moko miketoga pi ka. Koro kata ka gimodho pi, to gimodho pi maler. Kamano.